anyanya sa ng'anyo kamagi ki okonego bed ni gidhi ka gi umo identity margi. Okay, omiyo samoro nyalo miyo ng'ato el ni to manga. Dongen tagi momiyo wan gi courts. Ni tagi momiyo wan gi courts. Iwinjo nitie gima miyo wan gi okenge mag akia kiluongi. Wan gi different sectors of the government. But okoningo ino kidwa ni police okaw chike lwete to inti kaw chike lweti maran max police. Okay. Dongen kamano gima wate waketho ratiro ka Okay, sasa. Yeah, police okoningo be ni rwako mask ng'anyo. Ama umo identity ne. Lakini imbe okoningo idhi ni provoke police ni mondo shuti ama mondo ne reaction modhi golo. Yeah, kecho reaction chakose bedo in ngima ni osewiti. To police samoro nyalo bedo gi chance bar defend themselves angoa e court. Faith, mai ndigi gitegi kama samoro ratiro mar ng'ato gike ng'at mang'anyo ni endi. Magi ni fwenyo karango nikech higa mokalo wachore ni achiel kuom jogo kuma ne siro ng'anyo. Koro Kafaya, right? Yes. Last year, gimomiyo ne ane ng'anyo ne because of 3 clauses in the finance bill. Mano ng'anyo mokwongo. Clause mokwongo man introduction of new taxes, pads, gi diaper, gi bread. Mane reason manomiyo ane ang'oa e ng'anyo. The first and the second ng'anyo. But can I realize ni ng'anyo gi, they stopped being genuine. Nikech nitiere jok moko mabiro e ng'anyo, nitiere jo siasa mabe odonje ng'anyo ka mapush agenda gi. Koro onge tiendu nudhu goru ne piny, kuneno ni udhi fight, cause it's a right, yes, idhi, okinyal gone raisi. Tinyalo mana chopo duondi kuom show demonstrations. Koro ane because of those specific clauses. But kane rais ogolo finance bill, no consent to it, even though parliament passed it. Unaona. Na wacho niya because gima ne wa request dungne endi. Osegoli. Koro ere tiendi cha kidoge ng'anyo. Marango. Okay. Yeah. Kwa hivyo kanye maneno godo. Yeah, kanye maneno godo light. Okay. Yeah. Sawa. Now, Elisha, inyalo mana nyiso mana matin kapok Faith bendo nyiso ni tarik 25 ne chalo nade ang'o monyalo paro. Inang'o minyalo paro gi tarik 25 ga mokalo. Yena kuonga ler ne oganda wa gimoro ka. Gima Faith wacho ka. Ing'eni ber ka walerore maber. Okay. Gimo kuongo nyaka adwa wacho magi jo-Migori kendgi. Magi jo-Migori kendgi. Yeah. Tingeni gin mana gi paro mopogore. Ngeni wan jo-Adwente. We have the same values. When seche ma constitution no wacho ni peaceably. Ngeni mano ko wacho ni peacefully. Mago kisungu ariyo mopogore. Peaceably and peacefully opogore. Peaceably nyiso ne ya seche medhi ng'anyo no kata kiwuotho timbe ni e yorno nyaka nyis ni in ng'ama is peaceful. Iwinjo? Okinyal wacho ni you are peaceably titingo kidibo ago police. Mano nyaka walerre. Yeah. Koro peaceably mane tiende. Owacho ni last year ne ng'anyo lakini no yudo Damascus moment seche ma neno ka jo siasa kare donje gini. Koro gima penjo niya seche ma constitution owacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar dhi e ndara. Kineno ja siasa ka ni e ndara kaka kawuono ng'eny gi nyalo bedo e ndara. Kaka higa mokalo toke cha ne wan gi rail e ndara. Nyiso ni mano koro ng'anyo ma koro rach kik wadhiye. Nikech koro ja siasa ni e iye. To jasiasa mane yeno bende wacho mana dhok gimo wawacho cha. Ok wacho ni jasiasa ni no wacho ni wacho fwenyo ni nitie josiasa mo matiyo kod yo mang'o. Okay, kusona ngo Faith. Mane gimo wacho. Mano winjo ne osomo gazeti. Iwinjo. Ng'anyo bede jasiasa ni iye bed ni iwinjo ni obedo sponsored gi jasiasa moro. Ka bora ni gima wang'anyo ne en gima nigi ground. Ja Kenya mora nigi right mar chung. Ja Kenya mora nigi right mar support jo ng'anyo. Wamaki gi kanyo matin ni bed ni iwinjo ni obedo sponsor gi ja siasa mora tekniki mu ng'anyo ne en gino endo ma samoro un gadier no dhi achieve. Don't. Are you going to achieve it? Kudhi yude kaka ojendri ke gima nyu dwaro koso udhi yude on behalf of uyudo ne jatelo mo sponsor uni gima ne dwaro. Thank you, Kofai. Ineno gima ipenjo kanyo. Seche ma wadhi e ng'anyo. Adwa ni ing'e kit jo siasa ma wan godo Kenya ka. Yeah. To ma jo siasa te, ok jo siasa achiel.
ng'anyo ma higa mokalo nochakore in what kisungu luongo ni organic. Ena jok machalo Faith Gini mano neno ka diaper nengo ne dhi malo nowuok oko moro timore nade mondo ng'any iwinjo. Bang' kane wasewuok oko rawere te ma Kenya ka jo siasa ma Kenya ka and gima nyako wang'e ni ndalogo jo siasa wate ma kaluo ne ni ng'ewa kendo ne konyowa mondo mi wadhi ng'anyo nikech gite ne gigoyo ne finance bill ma higa mokalo. Koro mano gima nyako wang'e. Jo siasa gin jok mohero gimiluongo ni PR, gihero kuma picha ringe, gihero kuma iyude nying. Koro seche misechako giri moro to jo siasa biro mondo otimre nade mondo embende oyudie lemo moro kanyo. Mano tim jo siasa magisebedo godo kendo gisedak godo higni te. Koro kinyalo kwere ni bwana ja siasa noembo ja Kenya okinyal ng'ise ni an ok adwari e ng'anyo marani doga odi ng'ato okelo ni pigno imodho ting'e ni mato ng'ane mae gima osechung'ne higni te. Okay, now ang'o minyalo paro ma samoro wi ok nyalo wil godo e ng'anyo mokalo? Kafa kapok wadhi ng'anyo moko ngote gima dwa abiro iri mar mondo mitiek nikech pok odwoka penjono. Adwoki gima duong' ma nyalo paro e ng'anyo no mokwongo kaka dhano nowuok oko. Gima ng'e ni dhano nowuok oko ok mana Nairobi ka kende, dhano nowuok oko Kenya mangima, Kisumu, Migori, Rongo, kumora mora Kenya nyaka Mombasa. Mano gima duong' kendo gima osetamo kata mana jo siasa ma osebedo ka organize ng'anyo timo. Okay. Inyalo yudo ka organize ng'anyo to en mana area ni kumiae, lakini mondo ibed gi ng'anyo mamako Kenya mangima no watime mana higa mokalo tarik 20 kama na inya. An naparo ni gima inyalo nyisa ni inyalo paro maduong' en achiel kuom ber mane uwuok go tok dwaro ni mondo migigo timre. Kuom ranyisi finance bill en achiel kuom gima nomiyo ojende ne ng'anyo. Kamano. Donge mano ne success kane ogole piny. Dong mano ne ber. Ngeni koro ipenja mano ne success. Ipenja penjo te duoko. Weya kipenja penjo to weya duoke. Because apenji indirectly niya benung'eyo reasons manomiyo ne udhi ng'anyo to be ne gibedo achieved. Reasons manomiyo wadhi ng'anyo were very clear. Ne ler kuom wiwa sechego. Be nitie moko nyalo wacho ni sirikal nowinjo motimo. Kendo kata mana kawuono mwadhi ng'anyo kata wadhi e paro ka jowa manwa wito higa mokalo. Reasons momiyo wawuok kawuono lere wiwa kabisa. Okay. Koro nitiere gik mane wanyalo wacho ni ne wa achieve. Nikech king'iyo ng'anyo ma higa mokalo bang'e no to president owacho ni gini koro wakire oko. Yeah. Gimo kiro oko en gima no kal gi wich teko e parliament. Miwacho ni ok wanyal wuoye kaka japiny, ok inyal kete pachi. Koro wayudo ni kare seche mwagolo tekuwa kaka rowere inyalo winjwa. Mano was one achievement. To koro kwa dhi mbele wang'iyo ni kendo wich teko mane wagore godo cha ochako duogo kendo manyo ndache kendo sirikand William Ruto. Achiel kuom wich teko gin mage? Achiel kuom wich teko gi gin nyiso japiny ni kikitem dhi ndara nikech wabiro go kanyo seche ma dhi ndara no to en ratiro mar japiny. Koro wich teko ilago emano wakwero higa mokalo cha kendo wakwero kawuono kendo pod wabiro medo kwero nikech mato ok giko ng'anyo pod biro mana dhi mbele ma ok giko ni. Okay, erokamano ahinya. Faith ni da wacho gimoro fani ng'ada ma corona sedonje to pek kuselisha ubagi. No, Elisha kinyal baga. Kwanza gima winje Elisha kwanza dhi ng'anyo to kata fruits mag ng'anyo no malast ok onyal explain clearly. Iwinjo nyaka inuo penjo minuo kendo dide koko winjo fruits mane giago ng'anyo. You get? Koro nyisa ni mano ng'anyo wuon magi dhi eno kende gionge end goal. Sani koro ng'anyo maiga no obiro bedo gimarach. Nami time watie. Obiro bedo gimarach ko wacho ni fruits mag asewacho ka. Koro ko wacho ni fruits mag ng'anyo wakia
Ani ai manya minu. Manya miro ma mar Migori. Iye kode kenda pake ni motemo. Lakini seche modwa chako donjo timbe jo siasa maricho mag miriambo gima kuka wacho ka to dwa riambo godo bathaka to kanyali yiene. Okay, we otieki. Kafana ka winjo mai temo answer ne question mano tame answer. Iwinjo. Koro kata sani ng'ano kipenje what is the end game gikia. Gimomiyo gidhi ng'anyo gikia. Sani to kagi wacho ni en rapar to kendo giloke ng'anyo. Is it rapar or ng'anyo? Because kada en rapar to it was very peaceful. Wawuoguru organize wadhi uru watime uru kata uru gardens to makoro posters wog march to state house march to parliament. Rapar mane udhi paro ei parliament ama udhi paro ei state house. Iwinjo. To gimo wacho ni josiasa kodonje onge shida. Mano nawinjo ko quote from Raila context. Raila mane ng'anyo neno winyo dinga mbele. Iwinjo. Ni neno junior mbele. Machane ne Raila ment gima nodwaro. Genye thinde gi jogeni. To sani jok men infiltrate gi ogenye thega chagwa mane miseneno e ang'o. Ngamo nyisini Gachagua. Koro okawacho but opposition definitely is a supporting the. But okay kama Gachagua so wacho mo de. Kore mama chonia. Where quote. Where Elisha acha malize wewe. Gima wacho, gima na wacho. Sani king yung side money opposition, it's Mount Kenya. Almost all of not all of them, but king yo kativa and the bloggers from Mount Kenya, most of them support Ng'anyo. Iwinju supporting Ng'anyo no nyiso ni ya some of us support Ng'anyo, but ntejo ma support Ng'anyo but pod gine gi support the government. Okay. But majority ma support Ng'anyo ok support the government. Okay. To jok ma Ng'anyo gi eki gitemo infiltrate Ng'anyo gi to ino kiwiano nyithinde jotelo ma support Ng'anyo gi kumora mora kadhi ang'owa Ng'anyo kaso inti waso ni onge shida ka gi fund Ng'anyo jomoko dhi ogore nono to una ng'owa jomoko gore nono to gin gi yueyo. Koro Ng'anyo is your right. But kama koro josiasa dodonyo mondo chulji odhi Ng'anyo, it's not a right anymore because all lose value, all lose the importance mar Ng'anyo cha. Kane jowuok last year ni dhi Ng'anyo ne so at the moment itemo wacho ni nitie josiasa machulo jogi mondo dhi Ng'anyo. Yeah, nitie joma ichulo mondo dhi Ng'anyo. In gi evidence ina. Yes, nitie joma ichulo mondo dhi Ng'anyo. In gi evidence. Yeah. Okay. Now, jogo ekoma samoro oseloko pachgi ni koro ni ok gi support Ng'anyo. Kata samoro maybe beda achiel kuom jogo ekoma ni e paro achiel kod jok machal kaka Elisha gini. Joma chalo kaka un Samuel Makoure gini. Ni winjo kanyo endo ka Elisha ne otemo wacho ni mago jok mane oneno da obedo gi Damascus moment. To tutne ineno kaka wasaliti kata jogo ekoma ne ondhogo vijende mane temo dwaro ratiro. Ma kai nyalo wacha Dom vijende manoto ni the leaderless. Koro ano ka wacho ni an jatend vijende in anyway. Caswell never said ni en jatendu. Raila magi wacho no betray gi no ko wacho ni en jatendu. The same right maingo e mango. Iwinjo. Right to choice e maingo te mango. E Raila nigo te maun godo. Iwinjo. Koro Kenya wacho ni an ka make choice na ta betray. To at the same time ni wacho nango I'm not your leader. Iwinjo. Koro if you are leaderless to ere gima miyo pod chandi ka jomoko timang'o owuok kodwe paro mopogore. Okay. Koro un pushuru ing'eni gini Gen Z temo kere chalo ng'ama for example une chiro to wauso gwen wate to ini uso broiler to ana uso kienyeji. Koro because ni ana uso kienyeji ti uso broiler oningo ng'ata manyiewo broiler nino oningo wagoe oningo ukikwamie chance. Iwinjo. Maana gima Gen Z timo timo. Maana gima Gen Z because ni koro anaero kienyeji to broiler ni okadware gi gimomiyo maybe broiler ni okber ama okachal na chiemo okoningo koro agojite plus in ng'ama I support nani market no. That's a strong one for my brother here. Now Elisha nitire joma ne olalo ngimagi e kinde Ng'anyo motakalo. Nitie jok ma bende samoro osendi pod manyo jogi mane olal. Nitie jok ma nyaka sani endi samoro lwetgi onge, bedegi onge nini, tiendegi onge. Gin koda dhonde mopogore. Sani endi ang'e maber ni wacho ni udhi e rapar. To obila inyalo yudo ni ji opogore. Nitie joma nyalo kata mana kenyo obila kaka ne Faith wachacha. Magini lokre bed Ng'anyo manyalo kata mana wito ngima ji. Ere kaka u communicate kata uketo communication bedo makare ne jok madhi Ng'anyo dhi rapar ma kama endi mondo mi wabed gi gimoro ma smooth ma ok ni ng'ato dhi lal ngima ne kendo.
Erokamano. Wakwonga aler gimoro koka kongi duoka mara ni mondi kech ang'eni dhi tera kumoro machielo madhi kelo debate mo machielo eka ang'i ler gima man alero ma nus second. Gimokwongo manyaka wang'e ni seche ma ineno ka gimoro ok dhi maber, seche mineno ka gimoro ok dhi maber e sirikal tiwuoye, ok onyiso ni in opposition. Adwa ni kanyo olerre maber. Okay. Seche ma ineno ka gimoro rach tiwacho ni jodalawa gini to timro nade gini rach, to ok nyisi ni in opposition. Koro kwa duogo e rapar ma wan godo sani, Nyamera ka wacho ni wach broiler, wach kia ng'ato uso broiler, kia ng'ato uso ang'o, adwa ni mondo reflect upon herself sani. To wuo gi chunye. King'iyo gaset ma The Standard mane mbele nani, wuoyi man kanyo no en wuoyi ma nang'eyo, iluongo ni Denzel Omondi. Denzel Omondi ni kata mana Kasmuel Makoure ong'eye. E yo mano nego Denzel ne yo marach sana. Denzel no dhi omaki to jogo dhi osando wuod ng'ano ma kasto bang'e no yud ringre cho e dam moro kichomo yo thika kocha. Iwinjo. Koro yo mano nego Denzel ne rach. Kendo ndalo go nitiere kata ma yawuotwa ma bende ne olal godo. Koro onge richo kwa wacho ni wadwa paro jogi. Faith ne en achiel kuomwa higa mokalo kano wang'anyo. Denzel ne en achiel kuomwa. Faith onge richo kiwacho ni wadwa paro yawuotwa manonegi machalo Denzel. Poko wacho ni ntiere. Iwinjo. Wacha. Okay. Nikech mane injili magilando. Koro. Iwinjo. Gima nyako wang'e, ineno injili gino, nitiere tim moro mosebede Luoland ka marach. Ma koro kwa timo gimiluongo ni makumbusho ni, to koro waneno ni wajo richo. Wasebedo gi joluo mang'eny katito minega e weche mag agitations gi. Kwa nyalo loso list mar rapar mar joluo gi kiparo higa 69 joluo noneg mang'eny Kisumu. Jogi owinjo bed ni waparo gi. Now safety measures mondo kik negi mang'eny. Abira kanyo. Higa 2027 nyochaka noneg jowa mang'eny. Higa 2017 noneg jowa mang'eny. Nyaka nyoro higa 2022 nochako neg jowa makuparo Kisumu kuchocho ni golo mana jowa e udi kinego. Koro onge richo kwa wacho niya jowa gi nyaka koro wapargi nikech negi tho marach manoko winjo gi tho. Noko winjore go ka ng'ato wuok dwaro ratiche tinege yo marach. Okay. Now, measures mage mwaketo mondo mi kik jong'anyo tho. Measure mokwongo en ni walando ni kibire ng'anyo. Nyaka ibed ni ok iting'o gir lweny mora mana kaka constitution dwaro chike ma Kenya ka. Nikech sami ting'o gir lweny, to gir lweny no ok ni nyaka idhi many beti. Gir lweny en kata mana kidi. Gir lweny en kata mana yang. Ne yanyo ineno police mbele ni ti yanye. Mago gir lweny. Koro walando ne rowere rawera mora mabire ndara. Kik iting' gir lweny mora. Gir lweny mwating'o en simu, mwa rekodgo, en pi, mwa modho, to gi bandera mar Kenya. Okay. Mago gir lweny mwating'o. Koro kineno ng'ato mabire ng'anyo koting'o rungu kata oting'o kidi, to mano jok michulo mondo infiltrate ng'anyo marwa mondo chak wach ni ng'anyo no ok en peaceful. To kineno kaka kawuono police otimo town ka nyisi ni nindo town. To nindo na town na ka par na nyalo wuok oko mar town. Police okodon the entire town. Seche magi kodon town no wan poko wuok kata mana oko mar dhi ng'anyo. Iwinjo maber.
to gin gisedino town ma barricade ma onge kaka inyalo donjo. To no wasenyisogi nikech mate gima chik wacho, wanyiso police, wamiyo gi notification cha. Maana chik wacho ni imiyo police notification, ok idhi kwa gi rusa ni yiena uru adhi e ng'anyo. Imiyo gi notification ni jowadwa kiny wadhi e ng'anyo to wadhi luwo ka gi ka to wadhi bedo kuma kama iwinjo to kwasetieko to wabiro wuok kwa dhi e miechwa wake. Dongin gi right mar wacho ni kanyo wadagi nikech kaluwore ga chiel ariyo adek. Ok winji maber. Police dong nigi right mar nyisi ni ok inyal ng'anyo kanyo nikech kawuono kanyo mpira dhi gore kata gima kama dhi timore. Police nigi ratiro kaluwore gi intelligence, nikech police is have intelligence briefings magimiyo bende kata mana president every day, and jok mar privilege mar mondo bed gi this intelligence briefing kaluwore gi kaka gik moko chal mar kor lwasi nitiere recommendation maginyalo bedogo. Okay. Aluongo gi ni recommendation nikech recommendation go ng'is ni kore tamo japiny ratiche. Ena recommendation ni jowadu kuma wacho ni kinyudhiye ni to okwane ka nyalo bedo maber, nitiere jokuoge moko manyalo biro donjo e YouTube wondore ni jong'anyo kasto kwalo gige ji e town. Iwinjo? Mano is a recommendation. To ok nyis ni koro uchungo ng'anyo marwa mane opangi nikech ng'anyo no sheria mar ng'anyo to miwa ratiro no gi katiba. Koro police watieka police wamiyo notification ni mondo gitim enough deployment. Powinji kanyo maber. Enough deployment to help them bende gimiluongo ni intelligence briefing mar gi makiny mondo ging'e ni bwana ng'anyo ma jogi dhie ni nitie jokuoge moko manyalo donjo e igi, koro nyaka wang'e to jokuoge gi wadhi dinoro nao kaka polise to oliso chieng' alam madwa dhi e ng'anyo moting'o mana bandera mok jakuo ma wuod Kenya ka tiging'one nang'o ni kik donjo e town. Okay, sawa. Haya, nyakwara mogero ni mondo mi amake simu kaendi mar mondo mi ka itire gimoro madigo mondo mi inyis na jogi eki, unyalo bedo advice, unyalo bedo kata mana samoro gimi penjo, inyalo penjo ng'ato kaluwore koda gima samoro ne ogoye mbaka, to mano biro bedo makare kabisa. Aneno kaendi ka dakika madongo na 14 kende toromo kanyendo sa adek mar okinyi. Okay. Mara Mogi. Oyawre ahinya. Maigo Peter kumar Bungumai na. Yes, Peter. Ngima uja ka vijende guyo kanya maber. Kimanya ka pete bende koro iya. Kisi amwani mboro gari ni mbele. Yes. Keto gari ndo kien. Kwa hivyo fito chako ya ugari udhigo mbele. Oye lok dia te kata changia to so kibo to god dia ko ero maroma de kore. Kore nkero ko lok renen ana ko de mayu. Ngene di moro ko ya mante mo kichuliri. Yeah. Di mari makase do marino ko modo ka do magri. Ero no chane par ya kan hobi mane no fight ne. Tapi kama na fight ni machie lo ko konya abacho ko mo ko ka berere ulo ka dia. Ikifikia kikiwa njatelo yatelo kera kumjatelo. Yatelo guru wacho ko diga mala lakini nyanju kubika poiri ramoro en ge paso no cho bijatelo lakini nasa mara onge go. Okay, sasa. Konya bacho ngoya ko kwate onya ka ko. Ero kama. Ko aruga moze ko dufe na fe konya pero ko mage kano se bol pe ni ko wejo modo one dia tuando hata mwisho kitu kumoe. Okay. Mara Mogi. Yoko fa. Yawre. Oya wanya. Anele bungo dime pagimba. Maili manchigni. Aini kifeli tumutongo. Kenya tuwakia ng'anyo. Warabiga violence kwa biga ng'anyo. Kuro jenzi musula hacho ne jibu kumbarapara. Rapara ngatu manata ng'anyo kunyal kubarapara na ng'anyo. Italo ngamwacho ne iparo what bullshit do manata itmachara kata ini bakara ini madikon mo hang nota not. Kura ni ko macho no me rege pare. Mani chiro ro. Okay. Rapara ngatu peacefully. Okay. Kami sudah orang kemarin tambor kalau dicoba orang. Ini me mana rapar mo apa nangi me nyala kema ber. Moro me da tim rapar ko ngani. Ado sura ma ka beda ko. Moro kama nanya. Mara Mogi. Tofa. Antie. Oya ora. Oya ora nya. Uti jaha. Machigni.
Kapaya apa ngana tata nene. Ini kan ni udah ni era par do, apa zaman soka. Yes. Ini kini mo, ini ko position di bawah dia tak advantage, era par itu lah sebenarnya mana di sekolah. Ko beda par itu udah sulu. Ini kalau itu motor, misalnya ini kalau beda beli ini kita ini malah jalan curang, mana lah lagi terikat. Beda berapa lagi dari peaceful demonstration, masih dia begitu ini dia mau apa ini dia mau kita bawa kali ini kan remote. Okay. Jadi ini kan ada berada dua je lah. Jangan ada dua macam. Terus kita nak kasih ya, ini mana kalau main chat polis kita mau dia nganya, dia tak bisa dulu. Kalau nak kayak gini, kita tuan kita, kita konsisten live kita, malah lihat jam itu. What be careful, nganya ni kalau kita jadi nganya, be careful polis di out mana dia gigi, ya making sexual, making gigi, gimana dia? Pero kama na hinya. Mara mogi. Ahora kana papá. Ahora hinya. Tengo gudosi. Mana mapio pio chin. Ya. Manyana network uchieng Bob. Mara mogi. Oya ore. Ahora más poquito no lo. Kopio mechigi. Papá, la ko dende. Ma ni ko yo sina yo la ko yo. Ni ko dia pa. Ko la ni ma di kitin. Dan pali ki go ko di ko ma ko ma ni ko ya ni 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 ko ta wa di ya ni ma ro ko ni. Ko wa ko ni ni ko ma huwa. Ndio hapa ni. Ko wa di ni ko wa di na ko ni ko wala. Wala ni ko da ta ko di ni ko ko ni ko Okay, recommend. Asante. Asante. Now, paroni bende nitiere par minyalo tim gi weche mag ng'anyo ma samoro pok nwaneno kata wan ni iparo ng'at moro ma samoro ne oneg marach kata ne owito ngimane e yo ma ok ni kare. To podi dwa time koda weche mag ng'anyo. Samuel nani Alicia. Winjo penjo ma jo winjo penjo ne kata ka iwang e ot tidwa timni rapar. To ok nyachak kendo mok mach kende ot. Tichak iwangigo. Ni mano ko rapar. Gima nyak wang'e ni wach mar ng'anyo mane wan go higa mokalo ne en wach momako yudhe te. Kendo ne en wach momako Kenya mangima. Kendo yudhe mang'eny chunygi pod lit kaluwore gi kind sand ma gisebedo ka gidhiye kata nyaka kawuono pod yudhe kale sand e lwet polise. Sani pod wan gi rawere ma pod wawacho ni nursing gunshot wounds. Rawera imaka maka te goyo. Mano ok kaka constitution ne dwaro ni mondo the justice system mar Kenya ka obedi. Koro chuny letno ema miyo koro ji wuok mang'eny. Maua to wadhi keto. Maua to wango. Kendo wan nyaka gi misoma. Wan wadhi e rapar. Lakini koro gimo miluonge ni demonstration nyak wang'e ni seche mwadhi e raparno. Wadhi e rapar kweth ji mang'eny. Ji dhi biro mang'eny e raparni. Koro constitution wacho ni dhano mokalo 3 ko wuok ni koro gidhi kumoro kanyachiel. Iluongo gi ni koro gidher ging'anyo kata ka en peaceable picketing but ging'anyo. Koro mano emo mi iluonge ni ng'anyo. Ok luonge ni ng'anyo ni kendo wadwa moko mach machielo. Iluonge ni ng'anyo nikech wasekalo dhano 3 to wadhi keto maua kumoro. Kata mana jo kanisni ji ng'eni wacho ni ng'anyo en giparo ni ng'anyo nyaka polis bedi nyaka tiagas bedi. Apana. Kanisni kata mana kanisa kopere ka dhi ga ng'anyo. Kete ng'iyo Lejo Maria gidhi ga ng'anyo ma ginyalo wuotho kumoro ka giting'o ka giparo kaka Yesu nonegi siji kaka Yesu notimro kuganade. Lakini ok ne ka gikelo lweny. To uneno ka en peaceful kendo onge ang'ono kendo onge lweny. Jok ma wuotho ndara no kala. Mane gima wambo wakwayo ni police wegeng'owa. Wana jok ma peaceful moting'o mana mafua, moting'o mana bandera, moting'o mana musoma, wadwa dhi paro jowa mano to luok gonade.
manu negi kata mosekale dhulma mora mora e lwet police. Okay. Yes. Now, maybe mana mapio pio kitieko gi wachni mogik. Maendi en gima udhi timo kanye? Yes. Udhi time parliament? Yes. Kuma moko kuom jogi nonege? Yes. Koso udhi time Uhuru Park? Yeah. Koso udhi time street mage? Yeah. Mondo mi kik utam ng'at machielo bende ratiro mare. Samoro ng'ato yawo duka ne odwa uso. Adwa nyiso oganda wa kuonde kumora mora magintie ni ng'anyo makawuono En ng'anyo ok en rapar. kata en ng'anyo nikech ji wuotho ji nie group mang'eny omi iluonge ni ng'anyo. Okay. Kiswahili iluonge ni maandamano. Maandamano munaandamana kata sani kwa wuok gi Faith kata unaandamana pamoja tukienda. Maana emo iluonge ni ng'anyo gidhulu kiloko wa dhog no gidhuluo. Koro ing'eni wach ng'anyo oseket koro chalo gi marach. Chalo ni lweny moro nitie to ken lweny. Koro kumora mora ma intie ja Kenya ka jaluo. Kiparo joluowa mosenegi, joluowa mosekale dhulma e lwet polise, mok mana msuma kumora mora ma intie, ket mafuani, bed kanyo, ng'anyi kodwa. Okay. Wan kaka jok man town ka, ne wasenyiso police, ne wadhi city center. Koro all the streets ma Nairobi, nikech wan gi projection mar ni ji dhi bedo mang'eny. Jok gi kang'eny, ok inyal wacho negi te ni koro, kukae kumwadhi kete mafua. Kise donjo town, manya good space, ket mafuani, mok musoma mari, kose lielo rumo, mise paro joka, mise omboleza moromo, duogi, idoge ot. Sawa. Ka in Kisumu, ka in Migori, kuonde mane no wachiwo notification kumora mora Kenya ka. Notification nuwa miyo police kumora mora kendo nuwa nyiso gi kuonde mwadhiye. Gik moko ma jomoko wuondore ni wadwa loko telo, nikia ni wawacho ni wadhi State House, mago miriambo. State House bende oktam wadhiye nikech State House macha od japiny idhi kendo tero petition and protected area, yes, but kata parliament is a protected area, but japiny yiene tero petition e dhoged parliament. It's the same with State House. Japiny yiene wuok kendo tero petition e dhod State House. Moko winjo bedni goe wan jo Kenya itiyo kodwa waseketo mindset moro ni State House en kuma kinyal nyono. Kidhi America kuchucho jo America near the White House every day. Gitero petition, gitero malalamishi maggi pile ka pile. To neka to kata sani ko neni anena kata winji ni luoro bad State House kanyo to semaki. Koro mage gik manyako ae kendo kwa punjore ka wadhi mbele kaka jopiny. Erokamano ahinya Ondieka. Faith, wachni moro mogik ma samoro inyalo miyo kata mana kaka advice moro mondo mi Iwae joma chalo kaka Samuel Ginigi ndio uwoge gik moko machalo kaka ng'anyo gi nikech sani ndi joluo bedo perceived kagima wan jogo e commune go bed ni watiyo machiegni kod sirikal. Kafagi moko ngomado ngwacho ni vijendo we emotions. Yeah, vijendo we emotions mondo koro gi strategize. Ng'anyo ken solution. Kech sani tamburi malongo ipenje maber ni ne gichiwo gidhiro mokanye okong'eyo. Iwinjo because gikia gimbe kama gidhiro giwoka ni jidhi wadhi uru en ng'anyo sewuok to kineno kata posters mano kongo ketita mobilization negi wacho no Occupy State House onga kenyalo nyisani rapar to pod ntiere Occupy State House gi Ruto must go kare uparo Ruto koso paro comrades manotho. Iwinjo koro ka agenda osepogore to kama u mix gik moko kumora chiel to mano kendo okoro oken rapar cha mano koro en ketho kendo man is against chief kata angwa twist weche watim nango to adieri ni en ketho. Koro vijende gima wachoga pile vijende power wan godo mar unity mabe unity ni ose manomiyo 2024 finance bill nokodhi mbele to pogruok nodhi obed. Koro unity ni kinyal kete gik moko ma very constructive kech okunyal keto ni each time week ka week ubire ng'anyo utamu jitimo hala utamu uchungo gik moko dhi mbele to onge gimo achieve at the end of the day. Iwinjo koro gima nanyalo wacho ni ji poko bedo compensated jok manotho. Compensation sirikal ok nyal biro to chuni ka faya ni ka pesa na compensate ne family. Iwinjo compensation imiyo jok moyie gi jok mofuatilia. Namba 2 kata gima ne Ruto timo mar Albert manoro 2 million cha mata no compensation. The same way when oro pesa pay bill is the same way rais benochopo consolation. Compensation biro after justice. Kose team my post timo tijigi e komo present gimora mora makoto kalamu wacho ni magi e joketh
itimonegi kama tuech gi en ma kama iwinjo. Koro after that koka sirikal nyalo fuatilia compensation. Iwinjo. To compensation imiyo mana ng'amo yie. To jomo block ne they want nothing to do with the government. Sirikal ok nyal biro timo ang'o? Chuno wi compensation. Number 2, Gen Zs bowe bedo ni gin jok moko ma can't listen. Maandamano meno watimogi no setim. Ji no setimo maandamano. Raila has been the chair of maandamano. Osebedo kotimo. But at some point Raila bedo ping to reason to wacho niya, what is best for the country. Iwinjo. Ere gima nyalo konyo pinywa to gi oganda we. Onge tiende ka fara ni sani udhi rapar uparo joma notho to at the same time pod udhi provoke police tichakinego moko. Mondo koro week manyien uchaku duogi no chakwa paro ngama notho wigni. Koro ka every time udhi e maandamano to there is power used to wabito jomoko, then koro always tiende. Iwinjo, always tiende. Koro vijende ngatato bedot jowere gi wach maandamano, jowe sirikal otitich, gimonya local for niya. Gimonya local niya because information man godo ni top Gen Z bok team research. Koro ingara ka constitution gi quote the clauses magingeni favor gi to modongo to giwere godo. Koro the same energy ma wan godo no e. No, please no team research. Kabisa. Mani do selective selective does not mean that you don't do research. You don't. But selective justice. Yeah, you pick it where you think favors you titie ko godo. Koro gimana dawa to kafaya maduong. Vijende energy man godo ni watigo uru, wachakuru initiatives. Watimuru gik manyalo konyo, manyalo gero. Mondo 2027 kidwa loko piny. Tika ombu uchi tidhigo kura. Sando kaka chone gi pando IDs jonyuolgi. Kise pando ID janyuolgi kwani onge right mar go kura. Iwinjo. They've been saying that. You don't get here Tanzania. In the same time, mi wacho ni ngera tichi maber. To iloro ratichi ngama chielo. Erokamana enya Faith, erokamana enya Elisha kuma chopo mar mondo miwago mbaka makama endi. Ageno ni ntiere achiel ari adek ma samoro ji okwanyo ka wuok kuomu mopogore opogore koda wechegi kimaga rapar. Thoth ji aneno ka wacho ka endi ni ubro bedo jotelo mabeyo. Ubro bedo jotelo mabeyo. Koro gimodong' en mana somo paro kuom joma dongo mokuongo nu. Uritu masani. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Garchu. Radio Ramogi, Radio Garchu Ramogi. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakore mogajuang kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago ma otuche kod wenge nyakore makwacha gi wach mar ng'anyo mag Gen Z. Ng'anyo no bendo bagie piny Kenya e kuonde dak ma opogore opogore kacho gi kaunti ma Nairobi en apisa mag obila okwor e dier boma ma Nairobi. Gwenge moko ma opogore opogore pacho ka bende jo Kenya ikore ne hingo higa chiel nyaka ne ng'anyo mar tipo timre thuru ka higa mokalo dwe mar auchiel tarik 25 kama oganda jo Kenya ma ne owuok oko kakoro ne gikwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024. Ng'anyo no ma bende oganda jo Kenya mathoth gi ne gin wuok e kweth kare tieng' mar Gen Z ne owito ngimagi. Ka odiochieng' ni koro ing'iyo ahinya gi jogo makendo ratiro mag oganda kaachiel kod riwruoge mag oganda ka koro giketo nyong'ong kuom obila e witiyo gi teko modhuro kuom oganda jo Kenya bende keto e tim gino makati bo puodho. E wi mano apeni madongo kata mochuno manie dier boma ma Nairobi ne olor kogwen makawuono wacho bende nokelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag wuoth. Gino bende nomiyo oganda mathoth wuotho kod tiendgi ka gidhi kuondegi mag tije. Report bende nyango nyakwara mogi ni ute mag ohala e dier boma ma Nairobi olor ka bende dhano ok thoth e dier boma ma en koluwore gi bedo ni weche mag arita oridi matek tweta ka motelo ne ng'anyo ma bende ichano tim kata gino nitie
ni biro timore odiochieng' ma kawuono nyakwara mo. Kotenore kod wachno, jofwambo magwa mana kaka wasebedo kwalero ni okwor e gwenge ma opogore kaunti ma Kisumu, kaunti ma Nairobi, Mombasa, Siaya kaachiel kod kaunti ma Migori mar biro keti wiko kotenore kod chenro duto mag ng'anyo ma bende biro timore odiochieng' ma kawuono. Magi timore nyakwara mogi ka bende ogai mar obila Douglas Kanja bende osechiwo siem ne jong'anyo mondo mi kik kang' tem mar donjo e kuonde ma bende omi arita mager kata protected areas odiochieng' ma kawuono e kinde mag ng'anyo. Kanja kata kamano ne owacho ni obila bende koro biro luwo chik e keto arita ne jong'anyo mar neno ni ngimagi kanyakla kod mwandugi orita e yo makare. Bende ne ojiwo jogo ma koro biro wuok oko ne ng'anyo ma kamano mondo mi koro biro luwo chike mathurka kendo gitim mano mana kaluwore kod dwaro mar chik, kane okwayogi mondo mi kik gibed jogo makinyo obila, nimar nyadi mathoth oseneno ka gima oganda jo Kenya ahinya to kinde mag ng'anyo ema kikinyo obila, gino bende chwanyo chuny obila ma ging'ade chunygi mar tiyo kod teko mathoth e rakore kodgi nyakwara mogi. Komachielo mana kotenore kod wach achielo nogo mar ng'anyo en ni komanda mar obila ma e gwenge mag Nyanza mano Gisiri Nyamohanga bende koro wacho ni obila ma e gwengego oseikore mar neno ni kwe obedo e kinde ng'anyo bendo chan bago e pacho kod chieng' ma kawuono gi kweth mag jenzi. Nyamohanga kata kamano wacho ni jogo ma koro diher riwore gi jokenya moko e ng'anyo ma kamano kawuok e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, Homa Bay, kaunti ma Kisii, kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Nyamira onego bed ni koro timo mano mak mana ni kik gidonje time moko mag mahundu kopogore kod wach mar ng'anyo. Ne olero ni obila ok bi weyo mako kawo ndamo mager mar chik ne ng'ata bende ne yudi ka koro tiyo gi thuolo mar ng'anyono e timo time moko ma ok odhi kare. Owacho bende ni obila ne osedo lipot kata milome e wach ng'anyono, kama bende ne omedo wacho ni weche mag arita koro biro bedo ma otegno. Jatelo no kata kamano ne otieko ka wacho ni obila bende ok biling pi kendo ok gibiyie mondo mi tim mora mora machalo kaka mago mag yako mwandu jopiny ma dho ngere dendo ni looting, kaachiel kod time moko mag mahundu biro timre kinde ng'anyono, kama bende ne osingo ni ng'at mane yudi katimo mano to ibiro maki matiko luwore kod dwaro ma duond chike ma pacho ka. Assure both the demonstrators and the non-demonstrators that we are there to provide peace. What will not allow is the lawlessness of the people that will be demonstrating, purporting to be peaceful. I don't expect lawlessness activities in a peaceful demonstration. We encourage them to exercise their right, but in a peaceful manner. Yes. That any act of lawlessness will not be entertained. As police officers, we have a duty and obligation to maintain law and order and to make sure that peace prevails. We encourage the participants to be very peaceful. We encourage them to exercise peace and to restrain themselves from any act that may prompt them to be unpeaceful. So, you know, you cannot say you are a peaceful demonstrator while armed. Why are you armed if you are peaceful? And yet you have police officers to give you security when you are doing your constitutional right. If you are peaceful, you should not come in those demonstrations while armed. Nyakwara moga juang' mana kapodwa ne weche mag ng'anyo nyakwara mogini mar mane gino bende okawo pek odiochieng' ma kawuono en ni bunge la wananchi e kaunti wa Migori okwedo ng'anyo ma bende ochan bago odiochieng' ma kawuono ka gin to giwacho ni ng'anyono onge gima long' kata onge tiende momiyo kweth mag jenzi onego bed ni koro bago ng'anyo. Jokanyo mag bunge la wananchi go kane otelo kod jakom mar gimano Charles Osewe bende ne owacho ni gin ok gibi dhi e ng'anyo ma kamano kendo ok gibi neno kata ok gibi mor ka gineno ni ojende kaunti wa Migori bende biro wuok e ndara ka ging'anyo. Kata kamano ne owacho ni ng'ata makoro dwa paro ojende manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo dwe mar 6 nyalo dhi e kanisa kata gichokre kamoro ma ok ochuno nyaka bed ni gidhi e ndara e yor ng'anyo. Wan kaka bunge stand marwa en niya ok wan achiel kuomu kopo niya odhi bedo maandamano mar ketho gik moko, ketho gige ji gi samoro goji gi goruok gi polise kage kacha. Wadwaro ni kopo ni en rapar to wayier kamoro maber wabede piny kata ka en kanisa moro kata kunyalo bede stadium kata kamoro amoro mwayiero to wabed piny to wamokuru misomowago to wabeduru kamoro achiel to kata ka en lemo to walem to watimuru gige weyo moko maler to wakawuru time bende matin nikech bende johala bende nitiere madwa ni mondo mi odogo timo wandi.
Magi timore kabende moko kuom jotend ojende moko e gwenge mag Nyanza be koro kwayo ojende moko e gwenge ma kono mondo mi koro bi othegre kod weche mag ng'anyo ma ochan bago odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni ng'anyo no onge tiende kata matin. Jakom mar bunge la wananchi sub county mar Rongo Timono Miti kachiel kod ogai mar Owere Bujodong Luo Peter Otianga owacho ni ng'anyo mamuol ma bende jogo machano chenro mag ng'anyo osebedo ka wacho pok ne otimore e piny Kenya makoro gidwa neno ka ji wito ngimagi kokalo e weche mag ng'anyo. Jafom mar kaunti ma Migori Jojuma Gilen mathoth e wachni. Amang' iwuok ni dwa ng'anyi idwa dhi mondo imok barabara imok mache barabara ma Kisumu. Ere kumidhi ng'anye ka joka ne wacho ni gidwa ni mondo dhi omok Musuma area mar parliament. Karwa ka nitie parliament okane ine nyithindwa. Dar mondo miya kwau kik jomoko ti kodu mana kaka nyocha wacho. Jotend rawere gi ma oting'o jakom ma bunge la wananchi e sabgon Rongo Timono Miti kaachiel kod ogaindo mar rawere riwruokno maluwo Council of Elders Peter Otianga wacho ni joma bende koro dhi e ng'anyo koro nego penjre gimomiyo koro gi ng'anyo. Ma ok dhapwa dhaw mowuok mar jenzine kuwa yie to wawinjuru wach mondo wabed rumos wan gima osani koro wanyalo dhi laro en ere kaka walaro dongruok kaka walaro chiemo mondo kelnwa. Otianga wanonge ng'anyo moro amora bende koro time pacho kae mar kwe kabino wacho ni kinde ng'anyo machal kod mano oganda osebed ka hinyo ka moko bende nego ka bende koro kwayo oganda luo mondo koro thegi kod ng'anyono ma obagi piny Kenya mangima. Amora nikech kana neno ng'anyo mane nitiere Nairobi tich ariyo mokadho wik mokadho ne en ng'anyono mane ka neno koro ne nitiere vijende wa kata nyithindwa mag luo mane koro lokori tiyogo. Mae manomiyo wacho ni kik ti gi nyithindwa ma joluo mondo rwake gima ok ochuno. Sani daher mondo miya kwa nyithindwa. Ng'anyo ma sani yidhiye ni ok ane ka en ng'anyo manyalo konyo ngimawa. Wang'e ni to kwa dhi e ng'anyo ang'o momiyo wadhi e ng'anyo. Kwa dhi e ng'anyo ang'o ma ng'anyo ni dhi kelonwa. Omere ni ng'anyo bende nyaka sani koro chane piny Kenya mangima en mano ma idhiro kod kweth bende koro kwedo piny owacho ma otelne kod jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Wang'eyo maber ni ng'anyo nie katiba kendo chik mar katiba oyie ni mondo dhano nyaka ng'any. Ng'anyo ma koro nowache ka nitiere josiasa moko manego siasa e piny mar Mombasa ahinya Gachagua kaachiel gi grup mar Kalonzo gi grup Gachagua ni ema nowacho ni tarik 25 gibiro bedo gi ng'anyo mar tipo to kaso giduogo gidonje ni ng'anyo no biro bedo kumbusho mar joma ne onegi e wach mar Gen Z diere mane maandamano ne timore. Mae ne osir kod jakom ma bunge la wananchi e sabkon mar Rongo Timono Miti mane wacho ni oganda luo nyaka sani koro osedonjo e piny owacho kendo maino margi koro onego bedi weche mag dongruok mok ng'anyo. En ni wakwayo gi muolo ni kuyie to bed mos sama koro dongruok chako biro e piny maluo Nyanza ka odon bed mos mondo wang'e ni tang'o gang'o madwaro. An agombo ni convention makiny monego bed ni ubedo ne mwating'o ne mabango en ndara makamarach hospital makama onge yath wadwaro ni mondo okonywa mondo sirikal ong'e kaka kelo lokruok e sectors mwa wacho. Ok ni wadwaro ni wachak ting'o kite wadwa chako bayo kata wadwa chako dhawo gi sirikal. Waseneno gik ma osetimore e weche mag ng'anyo. Ne Nyakalondo Maramoyo koke kaunti ma Migori an Jojuma. Nyakore mga juang kawawere gi weche mag ng'anyo en ni bang' thuolo ma oingo higni 20 mar ywaruok ewi kaka itayo kar thiethna Mayala kata Yala Swamp. Gikone to duoko mar tieko ywaruogno chal ka gima koro limbo ewi mano jodak e alwora mar kar thiethna no koro wacho ni gichiegni chopo e winjruok gi kambi mar Lake Agro Limited ma en kambi ma bende koro tayo kar thiethna no. Kowuok e kaunti ma Siaya jafwambo marwa Jojamolo giler mathoth e wachni. Kane wadhi Nairobi ne wawinjore ni gik notim tok chik kendo ne wawinjore gi National Land Commission ni gibiro romo grai kende giromo community leaders kendgi giromo gi jo county government kendgi then wabiro romo karachiel to wang'ado wach mitimo but gima duong' ahinya manitie en ni waweyo ni kuoma nomiye maduong' ahinya mama nok nyalre dak miye eka 10,016 to wan to imiyowa 3,000 dhano mohinga 10,000 ni wawinjore onge ng'at manyalo bet bang' higni 66 higni oboydo ka ji duto setho to gima duong' saidi man
wawinjore ni loni onego bed registered e nying japiny mondo obed mar japiny. Mano Frederick Ochieng' Okumu ma en jakom riwruok mar jopiny mawuok Alego Kadenge mapuro e alwora mar Thidhia Mayala kuno ka olero moko kuom winjruoge manyocha ne gichopoe e kinde romo mane gibedo godo gi weg kambi Lake Agro to kod duol mar National Land Commission kamayo ndamo ma jopiny Mayala Swamp kuno rwako. David Juma Agutu en achiel kuomgi. Wan kaka jopur waonge kod lweny gi investor to gima wan godo maduong' en ni wadwaro gimiluongo ni peaceful coexistence with the investor ma wan go ma en Lake Agro to gima okelwa kawuono ka en ng'eyo ni to report mane ne jowadwa manodhi Nairobi noduogo go mondo mi wang'e kuma dieri nitie. Ta anyalo kwayo jopiny ma jothurwa ni wabeduru mos nikech wang'eyo na dieri bende biro neno. Ne giwacho weche gi kinde romo manyo gi bago yo Kadenge kuno mar poro wach to kod chiwo duoko ewi romo mane obetie Nairobi e wach ywaruok mosebedo Yala Swamp kuno ka Margaret Oloo gunyo to koro duoko erokamano makende ne okang' ma osego nyaka sani. Mokwongo gonu gavana Orengo erokamano kuom mako badwa kochung' kodwa seche te iwang' yorni mondo mi wayud puothwani. To gima akwayo kambi waongo go wach to wayud lopwa maber maonge gimoro makendo walero go kambi bendo yud mare. Wach mang'eng onge nyithindwa to wethuo wago no ka gimoro nitie tiloso kod nyithindwa dhi bedo jok moko mwamonrego. Magi giwacho ka Margaret Adhiambo to kod Bernard Mgele ochung' kar tiendgi ni gima duong' en neno ni Thidhia Mayala no ndiki e nying jopiny. Ago erokamano no gavana ka wanwang'o Thidhia ni bobeto marwa bu wayudo barua mar nam nwago Nyasaye erokamano. Akwayo Orengo ka gavana mano katima tek mondo ndik puothwani. Nitie barua mon inventory mondo ndik from his office mondo dhin ka land register mondo puodho ni ondike e nying community. Kata ka pod gi pasiu riembo wach mar revocation mar lease mang'ani mabandiani to ondike e nying community maka pod mujaindi osenwang' bedo marach boseriembe to kodwaro kendo to koro apply fresh ka puodho osendike nying japiny mane kwayo majo Kadenge. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Nyakoro Magajwang' gi report mar George Amolo ko e kaunti ma Siaya emochope giko mar miweche manyien kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Giko ne ta chope weche manyien nyakoro makata kamano anyi medo mana paro ni medo mana kete nyakalo ni marwa bro kete wiko kutende kod chenro duto kachiel kod chal mar weche mag ng'anyo. Koro mosabirio weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mana kamano tielo mara mogik koro ni donjo kaendi nyakwara mogi nitire kaka na nyisi kaendi koma kore koda apiko nendo mar Spiro koda kuondego e koma sani endi adwani mondo mi anyisi minyalo dhi mondo mi idhi yudie yad mar Spiro ni endi mondo mi ikawe nyakwara mogi. Kuom ranyisi ka nitiere Likoni Motors kanyo endo ibro yudo. Ukunda bende nitiere kama pod iluongo ni Likoni Motors dukano endo ibro yudo apiko gieki. Kasto bende ka nitiere e gwengego eko mag Changamwe tidhi kamoro ni Kibao Motors Changamwe kanyo endo ibro yudo gie. Kasto bende ne jogo eko manitiere e gwenge mag Kisii, Bondo, Kisumu, Kakamega, Agatsia ibro yudo kanyo endo Agatsia, duka mar Agatsia kanyo ibro yude gigi maber kabisa. Duka moro mar Agatsia kama Kisumu, Mabondo, Makisi ibro yudo kanyo endo Spiro Motorbikes gieki mar mondo mi ikonyri godo. Sawa sawa. To maduong' mogika en ni na nyisi kandi ni The Fishers Band obago ni romo mapeka enya tarik 28 manendo chieng' ngeso mar dweni endi Uhuru Gardens kama bende idhi winje mit ka chiel koda ndadhu mar thum ma dhi bedo mamit ahinya manendo ma ikelo ni koda Costa Ojwang'. Costa Ojwang' kupogore Costa Ojwang' okelo ni kanyo endo ma iluongo ni Fish Market by the way. Ena chiemo ka chiel koda mielo thum koda mor ma licha ahinya chakore saa 7 nyaka saa 7 mar odiechieng' nyaka piny ru. Koro jothum machalo kaka Prince Inda dibet kacha, jothum machalo kanyo endo kaka Okelo Max dibedo kanyo, Susan Owio bro bedo kanyo endo, bende obro bedo kanyo endo koda jathum iluongo ni Winyo, okosogo but Winyo iluongo ni Winyo bende dibet kanyo endo. To kopogore gi mano wantiere koda Brian Sigu magi gi jothumbe malicha ahinya e Luoka
mabende goyo Afrofusion eyo ma style kabisa. Koro kautiko mari kae dhile mombui kata social media handles ma Costa Ojwang mondo mi ichak jipanga chon mondo mi chieng ngeso idhi yud mor mamita inya momakore koda wechego eko mag ngolo. Ngolo mamit, ngolo ma proper kabisa. Sawa. Now mogik kabisa, wechego eko mag timo chenjo kaendi en gino endo magengo tuoche manyalo kelo thoe na nyithindo, familia kaachiel koda kata mana ji mathoth ahinya. Mano momiyo gi kinde ni endi ne ni nyathi oyudo chenjo e yo makare, to kata mana in iwuon ma samoro ne ok itimo chenjo machalo kaka mano mar COVID-19. Chenjo nitiere madhi nyime sani kaluwore koda chenro mag piny owacho, kama bende imiyo ji chenjo mag BCG vaccine magengo tuo mar TB, imiyo chenjo mar polio vaccine, rotavirus vaccine, IPV magengo tuo nendo mar polio, wantiere kanyo endo koda mar pneumonia, vitamin A supplement bende imiyi mamiyo roteke mag del bedo maber. Kasto bende wantiere koda measles rubella vaccine, wan gi yellow fever vaccine, typhoid bende imiyo chenjo kanyo endo maber mabro geng'e, chenjo mar malaria kaachiel koda mano endo mar HPV mabro geng'o kanyo endo kansa mar nyodo. Maendi en ote mabende atemo nyisigo ka ni chenjo te ma itime pacho kae gin mago eko ma safe kata ber koda ngimani kendo tiyo kaka sa sudo. Ote ni endi okelni koda migawo mar thieth komakore koda UNICEF to kod jochiw sirwa moko. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manigi gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ano manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Monito siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunumari *811*414#. Uwe na siku njema, Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Monito siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunumari *811*414#. Kidani Mabati en kambi motelo loso mabati magedo e piny ma Kenya. Ong'ewa na loso mabati marang'iny mare ni malo kendo de nengo mogonyore. Kaka Kidani Mabati walanya loso gigo tado madak ndalo buora ne kich gedo mora mora kata project moro amora. Wan kemena ni customer wa oyudo ber mowinjore ka ok odoko piny rang'iny mar mwandu magedo. Ne mathoth yo atole no mar 07091018300 mondo ido offers ne mwandu magedo. Chunde pesa mara tamalo 50 kabalas mudong ibochulo chiemo kelo mwandu magedo nyaka ma intiere nono monge chudo mora amora. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Kibo, we, aneno ken gi machine matako ne ng'enyo wuoyo. Iyudo piko motegno seriously. Ma en Spyro Electric. Eno koti kod mauta, en apiko motegno maradier. Apiko motegno to beche ber. Otiyo gi stima, tichaje. Mano ng'ato nyalo rito kuom thuolo maromo nade bwana? Totiyo kod stima maromo nade? Onge rito, idhi mana Spyro Swap Station to iswap betari mari kuom dakika machuok e nengo mgonyore. Akwongo omenda madina tiyo godo e nyiewo mauta. Apiko ni miya ohala. Beyol gi pango line kod bech mauta musiko idho, yuda apiko e nengo mogonyre. Apiko matiyo gi teko stima molos Spyro. En apiko motegno, okogol koko seche maumor, okoti kod mauta to oyudore e nengo mogonyore. Swap betari mari kuom dakika machuok mondi kung omenda. Lem Spyro dealer mantiere machiegni kodi kawuono mondi fweny berni. Spyro, the future is electric. Correct, aneno kaendika sani ndi achiel kachiel kokalo kanye Citizen TV. Steven Kalonzo Musio ka kinjotelo moko ka mutingo Eugene Wamalwa jo tingo kanyo endo maua mopogore ka gichomo godo kuonde mag dhi time rapar makamaendi. Kama bende maendi timore giwuotho kanyo endo e laro mar Holy Family Basilica Nairobi kaendi, gichomo kama gitero ginegi eki maua gi eki mar mondo mi gitim rapar
Okay, sawa sawa. Tielo mogik era mogi kogwen. Professeur Joseph Yav Kachungu. Yongo gingolo mayom tungol. Luo nation to the world. Somewhere down there, what I told you. Kocha kore piny Misiri kucho, onagine wan bodhi, nakanwa chopo Sudan mamilambo, awuotho mos mos, Ramogi go e Kenya thurwaka, obore got Ramogi, ochoko nyithinde e dala Mikai, Ajwang' Kwara, Nigirie komaloyo sungu, Nithino ka okite, Wariure uru wager turwaka, Dala en dala, Nigirie komaloyo sungu, Nithino ka okite, Wariure uru wager turwaka, Dala en dala. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Ochoko nyithinde e dala Mikai, Ajwang' Kwara, nigi rieko machalo sungu, nyithindo ka okite, wariure uru wager turwaka, dala en dala, nigi rieko machalo sungu, nyithindo ka okite, wariure uru wager turwaka, dala en dala. CPA Komanyo, Salimia Mula Uda Lego, Chairman, pamoja na Ogenya Munyarudi, Woodkaru, Rading Daniel, Toka noko luoro nagi nini gimbi, Ramogi mako piny motweyo. Toka noko luoro nagi nini gimbi, Ramogi mako piny motweyo. Nigi rieko ma pinje duto wuoroga, Ramogi mako piny motweyo. Odok e somo kaka siasa gi ma injili jogo lony, Ramogi mako piny motweyo. Odok e tuke kaka kungo pira jogo berie, Ramogi mako piny motweyo. Odok e tuke kaka kungo pira jogo berie, Ramogi mako piny motweyo. Kamolo Walter Senior, Salimia Sam Jakapeo, pamoja na Dani Nyaroyangi, Game Koremo, Umosha Mpesa, Goli. Nagiwan malo, Jaluo wating'o simbo, haya yenye kwa Ramogi kodhi maber mapiny gombo, onagi wadagi era, kendo wagerie thurwa, mwandu momanyo gi luya waterie counties magwa odongre. Honorable James Orengo, Siaya County, Mwandu momanyo gi luya wabergo counties magwa onere. Honorable Granis Wanga, Nyawangaya. Nagiwan malo, Jaluo wating'o simbo, haya yenye kwa Ramogi kodhi maber mapiny gombo, onagi wadagi era, kendo wagerie thurwa, mwandu momanyo gi luya waterie counties magwa odongre. Mheshimiwa Otichilo Ozati, Mwandu momanyo gi luya wabergo counties magwa onere. Ochilo Ayako, Migori County. Wapi Professor Nyang' Nyong'o, Kisumu County. Muda sembo donje tije ya ulingo sio Kenya. Muda sembo donje tije ya ulingo sio Kenya. Molo igoyo gilon, oyu maganja uru.
tiyo gi lony oyuma ganja oweuru gita kopuonjo oganda ng'ama dhao ni kure gita kopuonjo oganda ng'ama dhao ni kure koro isungo nyikwara mogi oganda monyuol gi lony koro isungo nyikwara mogi oganda monyuol gi lony josiaya isungo sani chia monyuol ugoni josiaya isungo sani chia monyuol ugoni Kisumo isungo sani oganda monyuol gi rieko